Leo odok ne jofwamb weche ka onyiso sirkande mondo mi owe thuolo jofwambo ma osemaki kuom tiyo tijgi koloso gi jofwambo e log tich mare ma Vatican City. Papa Leo wacho ni ochung' e achiel gi jofwambo kuom manyo adier ne jopiny. Odwaro ne pinje orit ratiro mar wacho pachgi. Allora di ribadire oggi la